kendo kanga yudo thuolo makare to ang'na somni otego e sechego eko mabiro. Ma en chenro mana kaka pile osebiro kwa luomo ni kanyo kendo wang'iyo ni to gin ang'o gini ma osebiro katimore e kor gwengewa mopogore opogore. King'iyo kanyo kaunti ma Kaluo, mago mag pinje maoko kaachiel koda mago matimore e piny Kenya mangima. Miyo kama mora ma intiere akawo thuolo ni kendo mar wakini machiegni mondo mi watare kodi e chenro ni eki mar chuny wach kokalo wang' jowi mar Kala TV. Nyinga en Brenda Agenyo Subanyana. Wadhi chako kanyo gi wach mabende sani koro to chuo chieng' e pacho kaeri kendo ganda mopogore opogore sobudo ka gole pachgi mano kotenore kora kabura neno mayande ne omake doho kora kama ne en jalup kere pacho kae Migosi Rigathi Gachagua ne orema okochopo e nyim od burano kama bang'e to nodhi oyangore ni Migosi Rigathi Gachagua ne tuo kendo ne entiere od thiethno maduong' ma Karen kama nodhi e nyime gi yudo thieth mago gi weche go manoduogo yange kora ka okil kama lauka Eloy e kinde no eko mabende ne ithiche oko e apisa. Kata kamano od burano mar Senate ne odhi nyime kodaka twak e wi wach mar thiche oko e apisa kama gin bende koro ne githicho jatlono oko e apisa. Magi duto do koro no yudo ni notimore kodhi kodaka taro mar chike mapacho ka kendo ne girocho ratich Migosi Rigathi Gachagua. Gino maduong' momiyo do nogolo chik mondo mi koro to mi Migosi Rigathi Gachagua omenda maromo milion 50. Kata kamano jo od bura mar Senate odiochieng'no manyoro kane loso to koro to yango ni biro chuno gi mar dhi dono ero mar aywagra kendo gin kora ka geno ni dono koro to biro wito oko paro makamano. Bende Senator Arun Cheruyota kane loso bende okwedo malich mokalo ni onge ka koro to ginyalo miyo Migosi Rigathi Gachagua omenda no ero kamago duto luore ni Migosi jatlono yande ne othichi oko e apis koluore koda ka chike go eko mapacho kaeri makmana ni en owuon ema norema ma ok oterore kende owuon e nyim od burano mar Senate mar ne mondo miyo winj pache kra ne owinj duonde sechego eko mabende ne ithiche oko e apis mere kane senators loso e wi bura makamano odiochieng'no manyoro. When we were here, all of us were here, when the lawyer himself told us that he did not know where his client was. Now, if he didn't know, then, Mr. Speaker, how could we... Watenya to be the chief guest, so that we can raise that 50 million assisted by Senator, my brother, Richard Onyonga, Mr. Speaker. Because even if they were to attach, if you go to the parking of the Senate, we only drive 120, the Prados of 120, which is 2 to 3 million. 120, the Prados of 120, which is 2 to 3 million. So you will need to take all the 40 Prados of 120 design to be to be able to pay impeached Deputy President 50 million that he needs. So, Mr. Speaker, I hope Senator Sifuna, although he's busy with Linda Mwananchi matters, he should avail himself to be the chief guest, and we can use this chamber to raise 50 million Kenya plus to pay what we have been attached. The point I'm trying to make, Mr. Speaker, in conclusion, is that it shows, as a Senate, we must take our work seriously. Because if we... Mr. Speaker, that between you as a Speaker and the Chief Justice, that one day you shall organize a colloquium where we can educate each other on procedures of both houses, as opposed to one party appearing to guide the other on procedures of the other arm of government and doing it so. If you are not successful in appeal, I want to inform the House that the Public Accounts Committee has issued fines. Of 500,000 shillings to 20 governors. So we'll be able to raise at least 10 million shillings. But Mr. Speaker, I do hope that we shall not get into. Mago pacho ganda mapacho kaeri yono mowinjore kaka chik dwaro ni kapok ogol jatelo mora mora e apisa tikuongo ikao pacha jopiny kendo jopiny bende keto e sei. Zionogo bende Migosi Rigathi Gachagua koro to owacho ni en oikore malich mokalo mar dhi tero ywak mare e dono ero mar aywagra ka obiro kwedo godo ng'eto makamano. Bende iloso mare Migosi Rigathi Gachagua koro to nomedo mana seyo jatend piny Kenya Laktar William Ruto mabende koro to
to wacho ni ema omiyo koro to do ong'eto kamano ko wacho ni e pacho ena kendo en gima wich kuot kabisa mondo mi koro to do ne gol chik mondo mi omenda maromo kanyo milion 50. Gimo kang'eyo ni ere ka migosi Rigathi Gachagua fili ma ena chae nikech doho Rigathi Gachagua yaneno wacho ni nodwaro mondo mi ochule omenda kuom ne thiche oko ataro mar chike ma pacho kaeri omenda ma yando dwaro nikech no wacho kanyo ni mondo mi ochule omenda maromo milion 80 kaluwore ni nokethra tiche kachiel koda ka 123 kama bende wacho kanyo ni gobeni mago menago ekono beni chule kaka osara kuom negole oko e apisa kapok sane oromo kendo gino mowacho notima ataro mar chike ma pacho kaeri but kata kamano dono neno ni judgment yesterday of finding that my right to fair trial was violated, but then the impeachment cannot be lifted. This is a desperate and false propaganda by those terrified of my candidature. Article 19. I moved to the High Court to fight for my rights and those of Kenyans who participated in the 2022 general elections that have been violated. My prayer was to seek the quashing of an illegal process of impeachment. It is only after the determination of illegality, as has already happened, and setting aside of the impeachment, as should have happened, we were to consider asking for damages for constitutional violations. The 50 million Kenya shillings awarded to me is an insult to my fundamental rights and freedoms and a mockery of the Constitution. We are not interested. Money was never the issue here. Justice and constitutional supremacy was. I am one Kenyan leader who will not and cannot be swayed by promises of money to allow violation of the Constitution. Payande ekane otimo gino miluongo ni osidhore ayanga kata osidho dwaro mare mar bedo ker e gamara dwaro mare mar di laro kom ker e gamara 2027 kata iga manyien yiero modhi bedo godo iga manyien omiyo ka gibiro yiere ne ene magibiro sire lwedo mabiro neno kanyo kendo mabiro ng'eyo kata kamano Rigathi Gachagua kendo ndalo 45 go odwa timo gino miluongo ni consultation koni koda ka kocha mar ng'eyo kanyo ni to obiro dhi nade seche nogo bende migosi Rigathi Gachagua koro to owuok oko tung' mosuo koda ka Laktar William Ruto jatend piny Kenya mabende koro to wacho ni Laktar William Ruto kachiel koda ka jogo moluore ema bende koro to ne omiyo doho ni omanyo ombulu mobiro golo godo Laktar William Ruto e telo. Kang'eyo ni mano bende en adiera ni Laktar ni migosi Rigathi Gachagua emano miyo Ruto obedo ni migosi Rigathi Gachagua emano miyo Ruto obedo jatend piny Kenya e pacho kaere higa mar 2022 inyalo miya pachi kanyo kokalo mbui marwa mar Facebook Akala TV Live ang'na somgi e Facebook Akala TV Live ang'na somgi e sechego eko mabiro kata kamano migosi Rigathi Gachagua koro to wacho ni ker Ruto ene mano miyo telo biro kata kamano migosi Rigathi Gachagua koro to wacho ni ker Ruto ene mano miyo telo to kendo ikore malich mokalo mar no ni ogole oko e telo kabende koro to wacho ni milion 50. Dance of doubt, I moved to the High Court to fight for my rights and those of Kenyans who participated in a 2022 general elections that have been violated. My prayer was to My prayer was to seek the quashing of an illegal process of impeachment. It is only after quashing of an illegal process of impeachment. It is only after the determination of illegality, as has already happened, and setting aside of... There is no division within the opposition to make sure that everybody moves along, to persuade all my supporters to move along with me, that in case it is not me, I'll persuade all my supporters. Including President Uhuru Kenyatta, who is my supporter, that all of us from our support base will put our vote in one basket in favor of the agreed presidential candidate.
ne waneno kanyo ka moko kuom jogo masiro lwedo kata jokanyo waneno kanyo ka moko kuom jogo masiro lwedo kata jokanyo masiro lwedo Migosi Rigathi Gachagua manowuok e kaunti no eko ma Embu ne jo Migosi Rigathi Gachagua manowuok e kaunti no eko ma Embu ne jowuok oko mar ne bago ng'anyo ka gin e streets kamoting'o kanyo jo boda ne bago ng'anyo ka gin e streets kamoting'o kanyo jo boda ka otel gi kora ka jal moro manyinge James Ireri mabende en achiel kuom josiasa makono kane gikwedo malich mokalo ng'eto makamano kane giloso giwacho kanyo ni malich mokalo ng'eto makamano kane giloso giwacho kanyo ni gichayo malich mokalo od burano mamalo mane orema ma okoluwore koda ka Chicago eko Migosi Aden Duale mabende en jatend migawo mar thieth odiochieng'no eko manyoro kane loso to yango kanyo ni gise keto tenge kuondego eko mabende koro tinyalo kete tenge jokanyo kata gisegero kuondego eko mabende koro tinyalo kete tenge jokanyo kata gisegero kuondego ma inyalo kete tenge jokanyo jogo eko ma inyalo yudi kora katuno ero mar Ebola tenge jokanyo jogo eko ma inyalo yudi kora katuno ero mar Ebola kachiel kora ka kuondego eko mabende ibiro neno chiwe thieth makare ne oganda makamago maromo 23 duto e pacho kae oganda ma pacho kae med kwani kopono ni neno ranyisi mar tuo no ero kata ponono ni iyudori gi but ng'ama samoro neno ka ni koda ranyisi mar tuo no to mapiyo ringa e od thieth moro man machiegni kodi mondo mi oyud kaka inyalo konyi mapiyo kaka nyalore. Migosi Aden Duale kachiel koda ka laktar Ouma Oluga mabende en kanyo achiel kuom jogoro eko mano ten migawo no eko mar thieth kachiel koda ka Mikai Mary Mudhoni mabende kang'eyo ka diponi samoro isegamo tuo no ero. Mago gin weche go mabende kang'eyo ka diponi samoro isegamo tuo no ero. Mago gin weche go mabende noler kanyo koda ka jatend migawo no mar thieth motelo koda ka Migosi Aden Duale. E seche ma mano timore oganda kowuok e kaunti no ma Laikipia to ahinya boma no eko mana Nyuki ne jobago ng'anyo kendo odiochieng'no manyoro mano e boma no eko mana Nyuki ng'anyo mar tipo mabende gikwedo godo gedo mar kar keto tenge jokanyo kata jogo eko man koda ka tuo no ero mar Ebola. Ng'anyo makamano ne kaka nawacho ni kanyo ne waluwo nu kachiel wabiro ng'eyo kanyo to chalo nade. Ng'at achiel ne owito e ngimane odiochieng'no eko manyoro ka bende obila no mako ji maromo 50 gi wiye. More than 50 people ne omaki kane itudo gi koda ka kelo koko kachiel koda ka chocho weche go eko mag arita kwe koda ka weche go mag wuodhe e boma no eko mana Nyuki e kinde ng'anyo makamano. Oganda go eko mano maki odiochieng'no manyoro wageno kanyo ni idhi chop gi e doho odiochieng'ni eki ma kawuono ka idonjonegi koda ka ketho mopogore momiyo ne omakgi e chuny boma no eko mana Nyuki. Jopiny wacho kanyo ni weche go eko mag siasa ema koro to wekso e weche go eko mag ngima ka eno omedo mana kwayo oganda ma pacho kaeri to nyanya oganda kowuok e kaunti no ma Laikipia mondo mi koro to yie orwaki gedo mar kar quarantine mowacho kanyo ni biro keto piny Kenya e ongalo no eko manyime kendo biro keto piny Kenya e kuma kare e ikruok ne tuo no ero mar Ebola mabende koro to nie pinje go eko moluorowa kendo luoro nitiere ni kidek donjo e pacho kaeri. Bende neno kanyo ka jotelo go mawuok e gwenge go eko mag nam Lolwe bende no wuok oko kendo dwaro mondo mi otim ikruok mar neno ni jolupo to nyanya jogo eko modak e chula mopogore mabende koro to wariwo koda ka pinje go eko ma oko kaka chula no eko Maremba mano Maringiti gidwaro mondo mi otim weche go eko mag arita kwe mar neno ni oganda oko dhi nyime kendo oko gamo tuo no ero mar Ebola kowuok kuom jogo eko man kode e pinje ma oko. Weche go eko mag arita kwe bende wageno kanyo ni rido e kuonde mopogore to e tong' mar piny Kenya koda ka pinje go eko ma oko mabende tuo no pod nitiere. Kata kamano piny Kenya oyango kanyo ni giikore mar neno ni girakore koda ka tuo no ero mar Ebola mabende koro to pok odonjo e pacho kaeri nyaka gi seche gi eki. Kata kamano oganda jopiny ikwayo mondo mi obed motang' e kinde duto. E weche go eko mag skunde mabende koro to iloro e pacho kaeri ni skunde mathoth pod iloro e pacho kaeri apoya nono kendo jopuonjre dok pacho kaluwore koda ka luoro mantiere ni jopuonjre kidek ng'anyo kendo jopuonjre odwok weche go eko mag boka e skunde ma pacho kaeri. Kinyalo paro kanyo ni piny owacho en kinde machien
ne ogolo kanyo gino miluongo ni corporal punishment boka mane ichwado godo nyithindo e skul kani timo makosa to ni chwadi golando nogol e skundewa ma pacho kaeri. Omiyo kata kamano jatelo no kaachiel kod ka jotelo mamoko koro to dwaro mondo mi maybe odwoki punishment e skundewa ma ka nyathi otimo makosa to jopuonj ni koda karatiro mar kawne okang' mowinjore mar miye punishment kata mar chwade mondo mi nyithindo oriere e skunde. Migosi Ayub Sabula kolo to wacho ni en achiel kuom yo kende ma bende bro neno ni weche go eko mag discipline kaachiel kod kata luwo of education nyaka koro to ne kaka nyalo timo gimoro mar neno ni skul okokawo jopuonjre gimoro mar neno ni skul okokawo jopuonjre kwan mag jopuonjre mohew gi rito. Skunde moko wachore ni nyalo kawo jopuonjre mathoth ma ohew gi rito gino mabende koro to moko kuom jopuonjre skunde mopogore opogore sani koro to yuago malich mokalo. Miyo kanyo to wanyalo mana kwayo Ministry of Education kata ten migawono mar somo e pacho kaeri Migosi Julius Ogamba mondo mi koro to wuog oko kendo oneni odonjore wach makamano. Bende kaporo wantiere mane weche go eko mag somo ni jatend piny Kenya Laktar William Ruto notimo lokruok e tend migepe moko e pacho kaeri mano kama oting'o migawono mar somo kaachiel kod kamano mar limbe. Migosi Julius koro to bedoe inyalo paro kanyo weche go eko mano wachi kod ka Migosi Julius Bitok mondo mi jopuonj koro to negotiate kod ka jopuonjre e skunde wa mapacho ka wach mabende ne okodhi makare kod ka oganda mapacho kaeri to achiel kod ka jotelo mabende nowuok oko mar ne kwedo malich mokalo wach makamano. Mano e kaka koro to weche chalo e pacho kaeri ten migawono mar somo lokruok nitiere wageno kanyo ni Migosi John Lekakeny Ololtua Migosi Ololtua nyalo kelo lokruok mabende koro to dwarore ne ten migawono ero mar somo. Dakika no kakalo kanyo 37 manotoka sa beach mar odiochieng' wadhi yweyo matin por erugo kanyo gi mamoko mathoth. Piny koro tauru gi mare emomiyo Color TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Ka bende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kin mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche go eko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel kod ka an Brenda Agenyo sa 12 okinyi nyaka sa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori jambo. Kama inene katun mamori ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up.
Mana kamano arwaki kendo ani machiegni e chirni eki mar chuny wach wadhi nyime bang' yudo kanyo yweyo matin wadhi nyime koda ka chenro ni eki awacho kanyo ni chwelora mana ote ni machuok kokalo mbui marwa mar Facebook Kala TV live iyudo wachiel kachiel kanyo inyalo chwelona kanyo ote mari machuok adhi somo gi tok dakika machuok. Pod wadhi nyime gi chenro ni eki. Weche mamoko en ni Senator ma Nairobi County Migosi Edwin Sifuna koro to biro ng'eyo kapod obiro medo dhi nyime kaka jagoro e duond buch siasa mar ODM kata ka koro to thicho mare oko kaka jagoro mar duond buch siasa mar ODM biro bedo ibiro ketie tim mano kochopo tarik 18 dwe mar auchiel igani kama bende koro to igeno kanyo ni Political Parties Dispute Tribunal biro golo ng'eto margi mano kotenre koda kabura mano maki e nyime koda ka migosi Edwin Sifuna banka ne duond buch siasa mar ODM osegole oko kendo keto kanyo ODM ne oluwore gi chike go eko duto mowinjore kane pogi golo oko migosi Edwin Sifuna kata ka duol no eko biro chako duoko bura makamano ne duond buch siasa mar ODM mondo mi gilosi e kindgi giwegi. Inyalo paro kanyo ni nyadi mokwongo duol no eko ne ogolo chik ne duond buch siasa mar ODM mondo mi koro to ne kaka ginyalo loso weche gi e giwegi ma oka giwuok godo oko. Kata kamano wageno kanyo ni kochopo kanyo tarik 18 dwe mar auchiel wabiro ng'eyo kanyo. Weche mamoko bende en ni od bura mar Senate giko to ne ochopo e winjruok koda ka od bura no eko mamalo mano mar chiwo ne counties ma pacho kaeri omenda maromo bilion 428 mano e komenda ma higa mar 2026 inyalo paro kanyo ni ywaruok osebedo kadhi nyime e kind ute bura ariyogo mano od burano mar Senate kachiel koda kamano mamalo e wi kwan mag omenda ma onego beni koro to bedo allocated ne governors ma pacho kaeri. Od bura mar Senate ne dwaro mondo mi ochiw ne governors omenda maromo bilion 456.7 bilion 454 ni e limbe mare e pinyno eko mar Norway kama bende en kanye bomano eko ma also kendo no timo kanyo chenro mopogore mag dongruok koromo kora ka jotelo mag pinyno kama bende Ruto koro no loso e witego wechego eko mag uchumi ma pacho kaeri kachielo koda ka pinyno eko mar Norway mano kotelo kora ka wechego eko mag neno ni rawere pacho kaeri koro to biro yudo tije e pinjego eko mar oko. Laktar William Ruto yango kanyo ni limbe mare e pinjego eko mar oko mokwongo en limbe ma bende biro neno ni wechego eko mag uchumi obedo makare kendo biro neno ni also can benefit Kenya and our region and the maritime routes. Aneno ka dakika osedhi kanyo dakika 47 an kaigi ote ariyo kende madhi somo VDJ Jonte wachona kanyo ni tinde ng'anyo awinja wegin bende gi ng'anye mano koloso about oganda go eko mabende no jobago ng'anyo kanyo dochieng' no eko manyoro mano bomano ma Nanyuke kaunti no eko ma Laikipia. Junior Kamuso wuod Nyarongo bende wachona kanyo ni en present owinjo chenro gi seche gi eki. Gi kanyo no eko bende madhi chopa mane giko mar kelo ni chenro ni eki mar chuny wach mabende koro to ne wachako kanyo chakre sa 5 e wang'e mar odiochieng' kendo dong' mana dakika machuok to romo kanyo sa 6. Weche mamoko